Machiegni erokamano kuom medo kete Ramogi TV. Ji abich owito ngimagi ka ng'ato achiel ohinyore bang' jonjore manore kod magina monjogi e gweng' ma Lami Nyeusi e kaunti ma West Pokot. Jonjore go mawachore ni ne chulo kuoro bende ne okwalo diek 19. Timbe njore osemedo ka jimbore e gwenge mag nyandwat mar Hoho mar Okak kuom kinde. Komishona mar kaunti ma West Pokot Apollo Okello olero ni obila osechopo e gwenge ma Kainuk mar timo nonro kod apedha e wi monj ma kamano. Karito nyithindo manikod ng'ol